Director ma Kenya Institute of Curriculum Development KICD manongere Charles Ongondo owacho ni piny owacho nitiere yo makare mar keto tim kit somo no mar CBC kabendo kwayo jokanyo e sekta mar somo moting'o jonyuol mondo sir kit somo makamano. Ongondo ne lose kinde mano yore arambe mar gero klese e skul primar ma Agenga mantiere sub county ma Nyatike e county ma Migori. Jojuma ni kod ler mathoth. Somo no ma competency based curriculum kata CBC e pacho kae osebedo kakelo paro mopogore opogore nyaka ne chake e pacho kae. Nok mar gigo mag somo kaachiel kod jopuonj osebiro ywak maduong' ka otene kod somo ni mar CBC. Onge capacity nikech jopuonj ok trained, to jopuonj go bende ok gintie, three equipment manyalo support gik machalo sciences pokwa bedogo. Sikunde mathoth mag junior secondary pod onge kod gigo mag somo ma oting'o laboratory kod mamoko ka penjo maduong' en ni bende somo ni ma CBC nitie lai makare. Besides science and humanities, there will be a school that is capable of offering the sports and performing arts pathway so that the students who are interested do not lose it. Kora paro ni CBC ni en gima nyaka wabed gi a mini conference marwa in Nyanza province mondo wang'inia ere kaka wanyalo make sure ni the new education system our students lead from the front. Director mar Institute of Curriculum Development babendo chune loso lai ma somo kata curriculum ngire Charles Ongondo waji somo ni ma CBC nitie lai makare. Transition is a change. It comes with its challenges. But all said and done, I can tell you, even with the challenges of the transition, the curriculum we are experiencing now is offering us better opportunities than the curriculum we are facing out. Ongondo mane wuoye skul sekondari mar Agenga e subkono ma Nyatike kama ne giwuoye weche mag somo mane okelo jonyuol kaachiel kod jopuonjre ne owacho ni kata bed ni somo ni nitie kod midhiero matin to entiere e yo makare. Ne wani piny owacho osiketo kenge mopogore opogore somo no ma CBC koro kete tim e yo no mowinjore. All the secondary schools we have now will offer at least 2 pathways, which they're already doing now. They will offer sciences because every secondary school already is offering sciences. Maybe in terms of STEM, the decision will be which technical studies are they capable of offering: woodwork, wood technology, metal technology, electrical technology, and building construction. Can start with one, leverage on the support of the technical institutions nearby, and purchase what they need. Maen osikod manager goro maduong' e migao mar somo pacho Julius Juan babende wacho ni lai mar somo ma CBC ber kata kamano koni okete tim e yo no makare. To be very honest, we are on the right trajectory. The only thing is that, as I said those days and still say today, curriculum implementation is a very complex process. And it is something that requires a lot of time to implement a new curriculum. Jolony wechego mag somo kod josiasa mamoko babende ne ochopo e skul sekondari mar Agenga mar twak yorego mag somo kaachiel kod arambe ne okono oganda luo ni koro ket maino e wechego mag somo. With the standards. Nyanza region was known as a place where the main cash crop was education. The main harvest were degrees, and there were moments when if you went for a graduation ceremony, there were very many O's. So you'll find Bachelor of Engineering, University of Nairobi, Omolo, Okelo, Onyang. We lost this somewhere, but I'm very happy with the rejuvenation that is coming up. Pesa ya shida kaka wagine san jonyuol chudo ma jonyuol ne piny kabisa. Moro keriembo nyithindo mane nyaka watim gibedo kono me take doge manygi. Giwanda ng'iny mag somo osebiro ka dok piny gwenge mag Kaluo nikech oganda ok osketo maino e weche mag somo. Jojuma, Ramogi TV, Migori.